dware to unuyude onge do chieng mibro dware Nyasaye ma ikos ma ok yude omiyo ajibi kanyo ni me sikasika kilemo kigurori kuom Ruoth Nyasaye kinde ka kinde mar Nyasaye gwedhu gi jipo ma wayudo kinyi masani wadhi yudo puonjruok mar lesson midhi telnwa kanyo koda pas Yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar bang. Yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Osebedo jakorwa dwe mangima to moloyo dweche adek. Jakwath afwenyo ni kare kota borumo. Kota watieko. Nyo podo wene ber kare kota mesuru Nyasaye jang'wono. Wane sabato mogik ma dwe mar 6. Nyinga Pastor Charles Odinde alemo Kisumu Central Church. Wan gi Elder Joja Bongo malemo Deso. Nyasaye omiyo ngima mondo wabi watiek lesson kawuono. Kik wiwil ka kwota norumo nitie kwota machielo mawuok kuom Jo-Korintho. Bang' waka ageno koro wan nyithind Nyasaye to kaka wabiro bedo achien pok ong'ere to wang'eyo ni ka Kristo nofwenyre to wanabed machal kode nikech wananene kako chal. Joana mokwongo 3 verse 2 e loko manyien ni Kristo biro fwenyore kae to wanyithir Nyasaye wabiro ng'eye kako chal kae to machielo wabiro chalo kode. Jandiko wacho ni ngima wabiro chal nade kendo ka wachalo gi Nyasaye en ni kendo ka wachalo gi Nyasaye en ni wachalo kode nikech ochwewa e kido machal kode. Jaelo ne yudango chwewa e kido machal kode. Jaelo ne yudango chakruok ka ngima mochwere. Gimoketo wa piny ni afwenyo ni ok en ni mondo itend mana top iyo kode gi tich. Koro gimpedo ngima kaka wuono en era mar Kristo. Amen. Emiyo ngima tangi kama wantie. To koro Kristo chieng'no golo e tangini. Kata ngima to wan kamarach. En ni kare waritre gi lemo motegno. Ta afwenyo ni jachien osekelo wach lemo malemo bedo maonge teko. Kendo yudo ka lemo bende joma thin kende e malemo. Joma ng'eny chako na afwenyo sibno monyo kona nen ko chako ndiko wacho ni kuma koro wadanje ni lwenje gi mahu to gi mag lwenje to gi pinje monjore tuoche yiengni mapiny to gi mag lwenje to gi pinje monjore tuoche yiengni mapiny nyowan mabubuge makone amini Uganda kone nyowan neno ka Ebola chakore kendo kimi nego ji gi wenda kone nyowan neno ka Ebola chakore kendo kimi nego ji gi weche mang'eny Israel pod ni Yesu mwalo bang' biro golo e tangi wantie ni kaka na wache mokwongo. Yes. Yesu ni okowewa ma okong'iso kaka piny biro bet. To kada niche wasomo tudo kod Nyasaye kapok wawuokie piny. Yes. Dwach Yesu maduong' ke jandiko no nyiso kania ni wan ma Kristo piny kama otimo ma ng'awa ni wan ma Kristo piny kama otimo ma ng'awa ma Kristo. To kako biro bet ma Kristo. To kako biro bet e pok otimo ng'awa pok ofwenyore. To chieng' ma Kristo nofwenyre ka gik mowacho gi oserumo. Yes. To wacho ni kima giro fwenyre ni ng'at makare nyalo gore piny nyadibiriyo to nyadibiriyo chako ni ng'at makare nyalo gore piny nyadibiriyo to nyadibiriyo chako chung' malo. Gini kwa paro kumwae to kata wagore piny emomiyo Daudi ywak Jehova kikiweya kungra gi uma
tiende ka ng'ato gore piny mondo giume to rumo chutho at your age kodi piny miumori mano nyathi mathin kata nyathi mathin mondo ng'ato go ume piny ok yot mano ng'ama onge balancing kendo ng'ama oseti kabisa jalo wasodi e gikone ne jalo ka ni fwenyo ni ringre wane matowo remo gi ring'o to kaeto kare tuo go ringre wane kendo tho bende chamo ringre wane shida mwakadhe gi tuoche kadhe ringre wane to Yesu wacho ni kubiro to loko to giko mar wate wedo ne e buk machakruok 2:7 yes ekane okaulo monywas kendo chweyo go dhano e kido mak chal kode kaeto okudho ne much ngima madhano bedo ang'owa obedo gima ngima living thing maduokwa e ngimawa mokwongo maduokwa e ngimawa mokwongo mane ber kata nyalo miyo watho manyaka ng'owa manyaka chieng kaka biro mar ariyo koro mar ariyo mubiro mar ariyo ni wabiro nene wang' kod wang' kendo ji duto mana kana wasawacho hera ma Nyasaye mano miyo piny ahinya no 16 Johana omiyo nochiwo wuode mwadogi mwadui kod ng'awa kod Nyasaye wang' kod wang' kikiso ya ng'awa jadiera omiyo nyiso niya ni wan gima koro bedo kwang'eyo ni wan kinde biro manyaka joma notho mano Johana mokwongo 5:28 biro chien joma notho no winj duonde kaene kanye kodugo duok Kristo ok bi duok biro oro ni jomoko mathine kona mona biro nene ji te no nyaka joma nonege nyaka joma nonege ute mang'owa biro nene saminene no ji te no winj duonde ok yo kende winj duonde ka winjo jomoko sai wacho ko ne gin winj duonde kendo mondo ko winj Kristo ji te jandiko tieko janiano ni kare Yesu kabiro jakwatha fwenyo ok obi nyono piny akumanyo wabo neno ranyisi moro matin e kor bot polo kama bor machalo dhano to kae to bo neno ng'at mobede kor boche polo ma wiye ler ma chunye ler ma lepe ler kae to kobi kende obiro gi malaika kae to tung biro ywak kae to jomotho biro chier kae to wanana nokwanywa utero kanje e malo to jok ma ok lem kang mar ariyo joma ok lem moro kulo Nyasaye gi joma pingo gin teko nok dobedi kuomgi gin gidoero ngi bugo ni mane ka Nyasaye no pogowa jo lemo joma temo ng'owa jok ma winjo kotemo joma ok winje ero kama japuonj kendo kio kapoko chiwo kanyo kendo chako paro ni kare jomotho ma joma ler biro chier kae to dhi kode biro winjo duonde nyisi miaha gi chi nyarombo tiende ni ka Jerusalem onyisi Johana kaine kilomita timo ma ingene ne lek oneno gimoko in vision oneno fweny oneno gik nikech kada ng'och kaka Jerusalem dhi chalo wawuondore nikech kada ng'och kaka Jerusalem dhi chalo wawuondore to nya fwenyo miaha to en ng'a miaha moikore ne nyarombo ni en nya fwenyo miaha to en ng'a miaha moikore ne nyarombo ni en miaha en ng'a japuonj fweny 21 yes weso chiko yes nyaka 11 ono kendo kole tema ng'owa gichaki duogo ka giduogo lepo gi thuolo rem nyarombo amen eno Jerusalem manyien mora dhi dakie yes to gi wande mora dhi dak kanyo koriwa kanyakla to wana ng'owa wan miya ne ng'owa leko ng'ato loso piny moro kae to ji noluongi to ng'ato nodonjo maonge law kisera Luka 21 no le wayueyo matin jawinjo gi janeno kae to kendo chako do kigol ka kech Nyasaye osechano mondo wabed kodi ka kae to kendo chako do kigol ka kech Nyasaye osechano mondo wabed kodi ka kigol ka nyaka watieki e nying Yesu amen Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar lesson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam e chenro mar Sabato maler ngeso ka ngeso chakre sa 12 mar okinyi nyaka sa 3 okinyi to mana e wang jowi mar Kala TV nikech ma e odwa.
gini chiem nikech onge le mane cham le wadgi. Luwo nyarombo. Bende osepenji gima igombo ahinya e ngima mochwere. Nyathi nyalo duoko ni idho ondiek kuoro tugo e ng'ut tiga. Kata wuono to ot moro nitie kuyo nikech piny mwadake ni chalo mana kamano. Wadwa lemo ni Nyasaye otimnwa ng'wono e ndalo ka ndalo ma wantie mondo ka ochung' kodwa to omiyo wageno ndalo ka ndalo. To Isaya 25:8 wacho ni nyiduonge noling' thi bende ma joma mor osiepe nikech machon ok ne par. Kite mane ogogo Stefano go mago ok thag chunywa. Joma ne Paulo nego ok chand chunywa. Kendo ka joma nego Yesu mabiro nene kobiro ok chand chunywa. Teka ni ng'ama olokore owacho ni nikech Nyasaye noro piny kama mondo ng'at moyie kuom wuode no ng'ata to biro gi answer achiel. Yes. Ni waduto. To biro gi answer achiel. Yes. Ni waduto wa ol kod piny ni. Yes. Nikech pek mo wantie godo. Yes. Nyathi wengi duto. Amen. Ok no biro kawo tamba. No yego wang ka wang ni ng'ane oye wang odinde, oye wang obong, oye ng'at machielo. Gik makelo pi wang chwer ema bed ma onge. Tieni ji nobed kanyo gi mor pile ka pile. Yes. Ka ng'ama gono budget en ng'awa. En Nyasacho. En Nyasaye. Nikech iwinjo ngima wadhi chako kama ne wagwenyore gi Nyasaye. Amen. Kama ne wagwenyore. Amen. Ne wagwenyore kone boro de chamo lembe yath ngima. Kuma ne wawere go akekiyore. Ebro chago go. Kama ne wawere lembe yath ngima cha. Olemo nyako cham mokwongo are we continue. Erokamano. Dekwan sanade matek. Wacho ni koro otieko ko wacho ni bi. Janeno bi. Jage ok jakwathe maluongo wa bedo pastor ni. Kar Yesu luongo wa kende. Ng'ata mobiro ira ok nariembi. Kaito bi kaka in no. Ondike Mathayo Yohana 15:16 ni uchamo ringra momadho remba. Yes. To prabiche wacho an achier higa ng'awa. Chieng' prabiche wacho an achier higa ng'awa. Chieng' ko pe koponi wanendo kawuono. To iko pe koponi wanendo kawuono. To ka Kristo duogo mar ariyo, notema ng'awa nochirwa. Amen. To kwa fwenyo ni gionge. Joma ng'eny oseiki kendo koro gionge kata kuma wuoye gi ng'ato samoro iting'o ma ni gionge. Joma ng'eny oseiki kendo koro gionge kata kuma wuoye gi ng'ato samoro iting'o maiti kata maiti ni e dhodi. Samoro maiti kata maiti ni e dhodi. Samoro bende otho kawuono. Samoro wuoyo kodi kine ward. Wadwa lemo ni Nyasaye otimne ng'wono mondo samoro wuoyo kodi kine ward. Wadwa lemo ni Nyasaye otimne ng'wono mondo ing'e ni jawad luongi machiegni obodhi e dala maonge tho maonge ywagruok ongi machiegni obodhi e dala maonge tho maonge ywagruok mapi wang' bende onge ma wang' pok oneno it pok owinjo chuny dhano pok oparo Nyasaye ma wang' pok oneno it pok owinjo chuny dhano pok oparo Nyasaye oiko ne joge madwa winjo nikech ng'amoko batise bok dhi e polo to batiso madiera mar pi mang'eny mondo batis go Yesu. Teka no ndike muma en adiera pi mang'eny mondo batis go Yesu. Teka no ndike muma en adiera. Teka ne Kristo notime en adiera. Bwetimo gik mapolo ok otimo mondo ikwam kaeto afwenyo ni dewa polo chiegni moloyo ndalo mane wayie. Jawinjo bedo motegno ni kuma kori chung'e no Yesu duogo piyo kaeto gwelo wa duto mondo wadhiyo. Bang' chokruoge ni bang' lemo to Pastor Stanley biro ka wuoyi moa Pastor Chebeo kata weche richo kwa ne biro mari mochopo machiegni wagombo neni wang' chieng' mibiro mano kuma wagombo nene Paulo gini wagombo nene Saya Udamos gini wagombo neno nyithindi motiyo matek ka Jeremiah gini chieng' no list marabora ma Ibrahim gini tiyo wagombo neno. En gino makare mar chako odiochieng' gi Ruoth. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi ruodhi. Nitie nguvu nisirudi nyuma kwa mapigo
aletayo maishani mwangu. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar lesson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam e chenro mar Sabato maler ngeso ka ngeso chakre sa 12 mar okinyi nyaka sa 3 okinyi to mana e wang jowi mar Kala TV nikech ma e odwa. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. En gino makare mar chako odiochieng' gi Ruoth. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi ruodhi. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar lesson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam e chenro mar Sabato maler ngeso ka ngeso chakre sa 12 mar okinyi nyaka sa 3 okinyi to mana e wang jowi mar Kala TV nikech ma e odwa. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Akaw thuolo ni mar gone Jehova Nyasaye erokamano kendo ne jowinjo kaachiel kod joneno ma Nyasaye oyiene mondo mi ochope Sabato maler ma kawuononi. Amosou duto kuma untiere ni happy Sabbath. Yiena mondo mi wakaw thuolo ni mondo mi wajiwre matin kokalo e Biblos mar Jehova Nyasaye. Kendo kapok wasomo, an nyinga Pastor Derek Stanley, ja kuthawendo ayweyo Kano. Walem kaso wasomo Wes achiel wanye kaka nong'ogo oganda manokuongonu. Nitiere e version moro madwani mondo mi akaw
kochakore e weste mar 20 kod 7 mawacho niya, nikech gigo duto makwero jopiny osetimo mag pinyni negisedonje chode, jomoko negisechopo okenge mane ginyalo timo child sacrifices. Omiyo Nyasaye noneno timbe mag jo-Israel go aeto wacho niya ni odwa mondo mi otiek jo timbe maricho manie piny mar Kanaan. We akoni niya ni e piny mar ne nitiere jogo mane oseyenyo, nitiere jogo mosewuok ne gin roteke, nitiere jogo mane osebedo matek chon. Wacho niya ni e richo mwatimo sani gi onge richo mane pok notimore, giduto te kendo mane wer mane pako Jehova Nyasaye to gikone piny nong'ogogi. Waseneno kwayas mang'eny mane wer malich to e kinde mane gimako osiepgi piny nong'ogogi. Waseneno jodolo mang'eny mane yalo malich kabisa kendo ne gin gi spirit maber e kinde mane gimako osiepgi piny nong'ogogi. Waseneno ogendni mang'eny kata mana jokwedhe mane tiyo ne Nyasaye mane nyalo kwani na adiera jakwath ng'ane to tiyo ne Nyasaye e thuolo mane gimako osiepgi piny nong'ogogi. Piny nyalo teri kumarach, ute mang'eny piny osekiero, ma dala mane ji ong'eyo ni dala maber, dala mane ji ong'eyo ni dala ja Kristo, dala mane ji ong'eyo ni dala matiyo ne Jehova Nyasaye, tinde dala ne nyalo siew ni kinde moko dala ni ne dala mane pako Jehova Nyasaye. Kara fwenyo niya ka wamako osiepgi piny to piny nyalo fwenyo niya ka wamako osiepgi piny to piny nyalo ng'ogi. Ka wamako osiep gi timbe matimore e piny ka, pinyni nyalo ng'ogi. Jok moko bende aseneno mowuok ne gin roteke, gidhi girwakore maber, gidhi giwirore mo maber kabisa kendo gilosore mondo mi nen gi neno mar pinyni, ok gineno mar Nyasaye. To kata mane Biblos mar Jehova Nyasaye ikono niya ni Jezebel ne ber kabisa, and ber mar Jezebel onge ng'at mane nyalo describe kaka Jezebel ber. Ibiro yie koda niya ni kaka Jezebel ne ber onge ng'at mane nyalo describe. Tiende niya Jezebel ne ber ka nindo kata kochiew kata kokun kata kochwanyore, Jezebel ne ber. Ang'eyo ni ji mang'eny nyalo neno sochgi ka gichwanyore, neno ka ber neno koro banjore, soche obanjore. Jezebel kata ne okun to nober, kata ne onindo to nober. Jayalo moro diere moko wacho niya kidwa neno kaka chuori chal kata kaka chiege chal, ng'iye seche monindo kata seche mochiew. Jezebel to kata ne nindo to nober, kata ne ochiew to nober. Kini ng'ama ber maromo gi Jezebel. Tikono wania nigi ber mar Jezebel no te liende nie iguogi. Kare ka wamako osiepgi piny, kata ber ni waber machalo nadi, kata ber ni wan smart machalo nadi, te thuolo wamaki osiepgi piny nyaka ng'ogwa. Piny oseng'ogo jogo malich mane ok wang'eyo ni piny nyalo lich, mane ok wang'eyo ni piny nyalo ng'ogo. Piny nyalo ng'ogi jalemo, piny nyalo ng'ogi jalemo, piny nyalo ng'ogi ka wamako osiep gi pinyni. Nitiere kata wamako osiep gi pinyni, nitiere kata mano oganda moko ka Samson chieng' moro ne wuok modhi oting'o gech mar jo-Filistia te. Samson ni waneno ka onego oganda mang'eny kotiyo mana gi chok. E thuolo mane oweyo gik ma Nyasaye nokone notim,
momako osiep gi piny, omako osiep gi Delila. Roho mar teko ma Nyasaye nowuok kuom Samson. Omiyo abiro mondo mi akoni kawuono niya, ni mane oywago Jezebel ka Jezebel otho. Onge kata mana ng'ato manosudo e liend Jezebel machiegni. Onge ng'ama no witness kaka Jezebel niiko, nikech ang'oa liend Jezebel ni ei guogi. Kara biro mondo mi akoni ni janeno kaachiel kod jawinjo ni ka piny ong'ogi, piny nyalo ng'ogo ng'ato makata mana chieng' moro mondo mi ka jo Sodom kod Gomoro yie to gilokre mondo mi gisud machiegni gi Nyasaye. Thuolo mane watamre ma wasike pinyni ka wamako osiep gi pinyni nyalo dwanyi, pinyni nyalo ng'ogi, nikech pinyni kier ka wabetie mayom to wanyalo nimo. Ani ne ndala mane pako Nyasaye, to gie thuolo ni ogipake Nyasaye nikech piny nong'udhogi. Nitiere kata mana jok moko mwalemogo masane kwang'iyo to moko mer, moko timo te ka isudo kuom Jehova Nyasaye machiegni. Afwenye Biblia niya ni kare jogo ma Nyasaye loko parogi, loko timbegi, gin mana jogo ma osudo machiegni gi Nyasaye. Thuon wacho niya, piny Nyasaye notimo ne jo-Israel. Omiyo Nyasaye koro gombo mondo mi jo-Israel kochope piny mar Kanaan to kege tim timbe magiyudo ka itime piny mar Kanaan kono. Bende Nyasaye ochikogi ni kiuchopo e piny mar Kanaan kik utim timbe jo-Kanaan, bende kik utim timbe jo-Misri kuma nuaye, ni piny mar Nineve, mondo dhi osiem jopinygo ni ka giyie to gilok timbegi, ka giyie to gilok kaka gitimo timbegi e piny kanyo, nikech ka gitamore Nyasaye biro lor mi keth pinyno. Piny ong'ogwa kaka nong'ogo jogo mwang'eyo mwasenenogo. Waweuru richo kendo wasudu machiegni gi Nyasaye. Dok Nyasaye wanene Biblos ka kaka Shadrach, Meshach kod Abednego ne omako Nyasaye motegno, kata obedo ni chik ne nitiere mano migi ni mondo mi gilam nyiseche manono. To ndalo moko machien ne en jakwaya, ndalo moko machien ne en jakwath, to kata kamano piny nong'ogogi, piny noweyogi magigore piny te magiweyo Nyasaye. Made wachal kod thuondi manochung' gi Nyasaye matek, kata obedo ni piny ne tek kodgi kamano. Miye teko kumikale no janeno kata jawinjo, Nyasaye mad mina yie teko, to moloyo mad wafwenyie gigo manyalo miyo wamako osiep gi piny ma wa e wang' Jehova Nyasaye. Nikech ng'ata momako osiep gi piny to piny nyaka weye, piny nyaka ng'oge, nikech piny ni kier kuminyono nyaka ing'eni nyono kuma chalo nade, motegno gi Nyasaye. Kata chiege nokone ni lam ni ya Nyasaye mondo mi tho, ne ong'eyo ni pek mokaleno ok nyal miyo mako osiep gi piny mito we Jehova Nyasaye. Omiyo Ayubu nochung' motegno gi Nyasaye, ma Nyasaye ne olocho ne. Ayubu nowacho ni, bende wacho niya, jok moko piny nong'ogo to ne gidok mondo mi gimany tong wang' Nyasaye. Jomoko piny nong'ogo omiyo ne gidok ma gisudo machiegni gi Nyasaye. Tabiro mondo mi akoni niya, ne ka wasudo machiegni gi Nyasaye to Nyasaye bende sudo machiegni irwa. Talemo kawacho niya, ne mad wayie mondo mi Nyasaye omakwa, wasudu machiegni gi Nyasaye kaito Nyasaye omakwa, nikech wando kwa wuondore ni wamako Nyasaye to wadhi jony. Ayudo ne tinde wamako gige, waseneno ji mang'eny ma omako osiep gi piny, ma piny noweyogi, piny nong'ogogi, ma ok gichalo dhano. Piny kong'ogi osiepna to ok inyal chalo dhano, piny kong'ogi to piny ni nyalo rwenyi. Piny noweyogi.
waneno joka kodwe sabato ni Nyasaye madiritwe kendo Nyasaye madiradu kodwe pek mukaloe let ka let mukaloe piwang musebedo kuchwero gombo musebedo mondo mi Nyasaye otimnwe nyathi ma iseywago mang'eny ne piny ong'ogo piny odwanyo Nyasaye ka lor odiochieng'ni kolor kendo olimo jogo ma piny odwanyo mondo limne dalani mondo lime nyathinino mondo limie marach Nyasaye ka pinyni pok odwanyowa lor mondo mi makwa kendo mondo mi makwa gi lweti motegno mondo mi kapod wane wuodh geno ni Jehova Nyasaye kato tek kako tekede wane wuodh geno ni Jehova Nyasaye kato tek kako tekede to wabed mana kuomi to wamaki wabed mana kuom teko mar Jehova Nyasaye yie mondo mi ritwa endara kae to sabato ni Jehova Nyasaye wagombo neno badi Allah mi Jehova Nyasaye kaka dhano matimo richo to mokwongo kanitiere gimoro mane wasetimo marach e yor wuoyowa e yor timwa kata e yor en gino makare mar chako odiochieng' gi Ruoth. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi ruodhi. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar lesson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam e chenro mar Sabato maler ngeso ka ngeso chakre sa 10:11 kachiel koda ka puonjruok mar lesson ma kawuono mokelni 3 kachiel koda ka puonjruok mar lesson ma kawuono mokelni kanyo kotelo koda ka Pastor Charles Odinde koda ka yalo mabende wayudo kanyo ma utiyo konwa Charles Odinde koda ka yalo mabende wayudo kanyo ma utiyo konwa chenro ye kegno kanyo